milion 4.2. Komachielo bende ni jodak ma Geto Nganya e sub-county ma Kuria West ochwalo ng'ur margi e wi rochruok mar arita kwe gwenge ma kono ka gikwayo obila mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo. Jodak e kaunti ma Siaya okwayo jotelo maggi mondo ketenge ywaruok mag siasa kendo keto maino margi e chenro mag dongruok e kaunti no. Machiegni, Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odagi ketho mitude godo mar tiyo marach kod omenda jopiny maromo shillings milion 4.2. Natembeya odagi ketho no e nyim jal bura CN Ondieki okinyi makawuono. Natembeya ne odonjne do kod ketho mar mibadhi ma bende wacho ni osetimore e kindi komenda mar 2022, 2023 nyaka hik omenda mar 2024, 2025 kamoting'o tiyo marach gi apisi chiwa soya e kind mamoko ma ibiro tok monj ma bende no monj godo dala ne odiochieng' manyoro ka bende obila notimo peksena mar ne manyo wechego mag mibadhi ma bende itudo godo Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya. Mamoko ewi mano wabro medo mi kaka wamedo yudo e mesa marwa mar kawo weche manyien. Bende paro mopogre pod medo nyiedhore kaluwore gi okang' ma piny owacho sani dhi godo nyime mar mako jotelo ma bende tudo gi weche mag mibadhi kaachiel kod puso weche makidekelo sigu e kind oganda jo Kenya. Moko kuom jodak ma Mombasa siro okang' makamano kama moko to seyo mekogo magiwacho ni gin mana ywaruok mag weche siasa. George Aoko miwaler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Apani wan gi dok chien mang'eny nikech gigi ne waneno mana enzi mag Moi kane jotelo ni mako, jotelo ni nego, jotelo ni lal godo sana gi katiba ma wan godo oyiene ng'ata wacho pache. Mano Peter Otieno Ouno ma en achiel kuom jodak Manyali kaseyo piny owacho i wach meko mag jotelo kochich ni meko ma kamano tenore mana gi sigu mag weche mag siasa. Jok ma imako gi gin mana jok ma wacho pachgi, ok giyanyo ng'ato, ok gigo ng'ato, ok ginego ng'ato. Ng'ama janek gi ng'ama timo maundu, ng'ama maji gik moko, mane ng'ama raj monego beni mako irwako iye. To ok nyal mak jomoko ni negi wuoyo. Ouno ma bende otelo ne rowere od bura Manyali koni oganda jo Kenya duto ni kod ratiro mar golo pachgi e wi telo madhi nyime kendo konego kawnegi kuom loso. Ne rais marwa wakwayi weri gi wach mar kamata we jo siasa weto wo wach pachgi ini wuone mane wacho ni iyie criticism iyie mondo ji criticize imbe ni criticize jomoko kapok ni bedo president we ji mondo criticize sami kweri makosa e king'eyo kamidhie maber gi kamidhie marach take learn a lot. Kata kamano, Wycliffe Athiany man jadak ma Changamwe to ne ogwenyore paro gi jogo makwedo piny owacho kuom kawo okang' ma kamano. Jopiny be nyaka mi serikal luor, ki serikal emoritowa. Jotelo masani be dhoge pusore, giwacho weche mathuoji. Koro kija siasa onego bed ni go siasa yo moro maler, ok igo siasa mondo ithuo oganda chako ogandani. Kaka naneno the former deputy president ka wuoyo e TV, nitie weche manowacho maricho ma ok onego bed ni owacho. Nikech wano kwa ikore ne dhao, ji dwaro peace. Nikech kama jo Kenya nitie kech chamo ji. To kichaki kelo dhao mondo kech ochak chamo jomodong', mani nego piny tieko. Okoni jogo mimako nego hore mos kendo lo chik mowinjore kotenore kod ketho ma itudo gi godo. Kopo ni gitimo makosa, giwe duogo ir jopiny ka gisetimo makosa. Gidhi adhiya kacha ka gin joma rito chik, gidonje polis kose make, to donje polis ochak dwaro hakine ni odwaro ang'owa, odwaro bail kata dwaro gimoro mondo dhi e court. Koloyo to duogo piny kaka thuon ni oloyo. To kokoloyo to tuwe nikech gima nowacho ne rach. Koro jo siasa duto te ka ok inyal go siasa yo moro maler, wek thuo jopiny. Jopiny odenyo ok dwaro ang'o, ok dwaro thuo sani. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jodak ma Geto Nganya e sub-county ma Kuria West ochwalo ng'ur margi wi rochruok mar arita kwe gwengego ka gikwayo obila mondo donjre wachno mapiyo piyo ma ibiro mana bang' ndalo achiel tok ji ariyo yudo hinyruok bang' ne chielgi gi magina kama moko abich bende noyudo hinyruok kaluwore kod monj ma bende notim kod jomaundu moko chieng' tarik 19 ma dwe mar abich higani. Ji ariyo go ma bende oyang nyingi kaka Peter Rioba kod Samuel Nchama ma bende noyudo hinyruok tok chielgi kod magina. Monjno dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Migori level 4.
Sasa kupiga ile marisasi yao kihorera, watu walianza kukimbia. Sasa kwenda kuangalia nyuma hivi na kimbia, nikapigwa risasi ya mguu wa kushoto hapa kwenye tako hivi, ikapita. Sasa wakati narudi nigeuke nikimbie kwenda pande ile, nikastukia tena wananichapa pande hii mguu wa kulia, ikaingia hapa kwa spinal cord. Walikuwa majambazi 5, walikuwa na bunduki 2 na Jodago wacho ni jomaundugo ne oringo gi omenda mag johala e gwenge makono kapok obila ne ochopo kanyo. Peter Mwita mabene notonye monjno ne oluso e yo machalo kamae. Nasimamisha na matochi. Nikashindwa hivi kwani leo nikasema tu Mungu wangu, afadhali leo serikali yetu imechukua mkondo wa kufanya patrol. Kumbe sio patrol, kumbe ni majambazi wananisimamisha na matochi. Nikatoroka. Kufika pale juu nasikia marisasi. Anapiga kutoka nyuma, nimeanguka kutoka kwenye pikipiki, nimejikuta kule ndani kwenye mihogo. Mimi nimeacha pikipiki kwenye mtaro. Haya matukio yametukia sasa hivi ni mara kama ya 3. Watu wanauawa. Hakuna usalama wowote. Bende koro jodak ma Getonganya seyo mokalo obila e gwenge makono kuom rem ka okang' ma chik mager ne jomaundu ma bende koro osekelo luoro mathoth e kind oganda mag Kuria West. Komachielo bende en jatend piny Migosi William Ruto ne otelo ne chenro mar chiwo ne jopiny ute manengo gi gonyre maromo 1,080 ma bende osetiek ger e kar dak ma Mukuru e boma ma Nairobi. Mago ute ma bende oger e bwo chenro mar gero ute manengo gi gonyre mano ma bende dhi nyime pacho kae mangima e bwo telo mar Migosi William Ruto. Jodak e kaunti ma Siaya okwayo jotelo magi mondo oket tenge ywaruok mag siasa kendo keto maino margi e chenro mag dongruok e kaunti no. Jacob Odhiambo Manuko ma bende en jatend rowere sub kaunti ma Bondo wacho ni ok omor kod ywaruok mag siasa mosebedo e kind jotelo e kaunti no ma Siaya, kendo koro wacho ni ywaruok ma kamago onego rum. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Maikwe mochungi achiel kuom jotend rowere sub county ma Bondo Migosi Jacob Odhiambo Manuko ma oywak ni koko mag siasa mosebedo kadhi nyime e kaunti ma Siaya ka e kind jotelo ok ber kata matin. Weche osebedo mang'eny Siaya ka chakre nyaka ne moluor Gavana James Bob Aglorengo Weliel mane timre Ndori. Ada kwayo kaka jasiaya, wan kaka josiaya gima chunywa gombo en dongruok. Wan kaka josiaya gima chunywa dwaro en kwe. Wan kaka josiaya gima chunywa dwaro en riwruok maketo ji bedo kanyachiel makata kirado kod wadu tunyalo bet mugo mbaka mipenje gima ber motimo kod rieko motime godo minyalo time godo. Oluwo ni gwenge machalo kaka counties ma Homa Bay kod Migori osechako neno lemo mar piny owacho mar manywanda kata broad based government mana nikech kwe ma jotelo mani kuno ni godo ka okwayo kwe ma kamano kendo yawuot Siaya manie piny owacho mamalo bende koro kwayo mondo parie gwenge gi. Awinjo ka jomoko wacho ni mara broad based ti Homa Bay, broad based ok ti Siaya. Ne yawa mane Nyasaye osemiyo thuolo mondo ike sirikal mar Kenya Kwanza. Wakwayo ni ranyisi chakre kuom ng'ato. Ka ok wadondore ni ng'ano mokelo, ok wadondore ni ng'ano mochiwo, deu kawo thuolo mar manyo dongruok malach moloyo dondruok. Manuko mano wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo ywago rach mar apaya mawuok Bondo kochomo Wiyawi nyaka Leunda magedo mare ne ochung' higa achiel mokalo ka okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo miyo donjre e wachno. Akwayo jakom Raila Amolo Odinga konywa e ndara ma wuok Bondo kadonjo Kopolo nyaka Leunda gi Wiyawi. Nyawinjo ka mjumbe mar wuoyo chien kawacho ni ndara nokelo Ruto to ne wagoyo ne koko sando koro ji ni kuro te. Ndara ni oriwo biches madhi 14 matiyo kode. Akwayi jakom ni kiyie to mondo mukonywa wach ndachwa ma Leunda. To mogik dwarnwa kaka dangi bed kod leaders manoyier Siaya piny mondo mi gimiwa kwe nikech gipopo wiwa. Jok matiye broad based kod jok mongo broad based gite onego gibed piny mondo wawinjre to kwe obed Siaya. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jodak e kaunti ma Siaya koro nyalo bedo gi adier ni dwaro magi duto mabende otenore gi chenro mag dongruok onywandi e budget ma olieki mar omenda mar higa mar 2025 2026. Jakom mar komiti mar budget e od bura mamalo Samuel Atandi owacho ni chenro mag dongruok mag kaunti ma Siaya osechan maber e bwo seneta mar kaunti no Laktar Oburu Oginga. Last week there was debate about
Sia leaders going to see the president. And I want to tell you that even if you don't see the president as a team, we always meet under the chairmanship of Dr. Oburu Oginga. And before this budget was tabled in Parliament, we had various consultative meetings with Dr. Oburu Oginga. And I want to assure people that your issues have been captured in the budget estimates that are before Parliament. Atandi mabende na jaod bura malego usonga wacho ni katodoko ni gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo oksir sirikanda manywanda kata broad based government gin kaka jotelo ma oke kaunti ma Siaya to pod gibro medo tiyo kod piny owacho ne dongruok mar kaunti no. So whether somebody does not want to see the president, whether somebody says it is a right to get development, you cannot get development if your people are not there to see whether those development projects are going to be put in the budget. So I want to remind those leaders from Siaya, because if you go to Migori, if you go to Homa Bay, if you go to Kisumu, we don't hear some statements that come from this side. Those people who believe that development can just travel from Nairobi to here without leadership, without people presiding and negotiating for them, we want to tell you that those developments will never come. If those development projects were your rights, how come we don't have them to date and we have 60 years since independence? Atandi bende omedore olero ni kokalo kuom winjruok makare e botelo mar Laktar Oburu Oginga giseyudo omenda mabende bro konyo kaunti no ma Siaya e tieko gedo mag apeyini mabende osechunga kuom aminga. So we want to say that we are committed. We are committed for the development of our region, and for some of us who have been lucky to have been given these positions by Baba, we want to say that we are not going to let you down. Dr. Oburu, we met as you and Badi and a few leaders from here, and we considered many development projects. Here, and we are going to do so many roads, new roads. We are also going to complete the existing roads that have stalled. Most of those contractors have been paid, and we expect them to be on site to continue the projects. Mane mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno maradimba gi laksiche gitu magithundu weche mabende ne waikoni. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odagi ketho mitude godo matiyo marach kod omenda jopiny maromo shillings milion 4.2. Jodak ma Getonganya e sub-county ma Kuria West, county ma Migori, ochwalo ng'ur margi wi rochruok mar arita kwe gwengego ka gikwayo bila mondo donjre wachno mapiyo piyo. Bende jodak e kaunti ma Siaya kwayo jotelo magi mondo ketenge ywaruok mag siasa kendo keto maino margi chenro mag dongruok e kaunti no. Watudre koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jalup president mar riwruok matayo tuke mag volleyball e pachoka Paul Bitok sani koro wacho no mora ahinya gi rang'iny mar tugo mar volleyball ma kaka osebedo ka medore e pachoka motelo ne tugo ma final mabro gore tarik 23 nyaka 25 makande Gymnasium Mombasa nopaka ahinya ikruok mosebedo mabiro timore e yo dho wadh nam chumbi kama bende opako Kenya Ports Authority kuom bedo jasir lwedo. Everything is set in Mombasa. They are ready to receive us. We'd like to thank KPA for sponsoring our semi-final playoffs. And most of the teams have confirmed they are traveling on Monday, so that means the training of most of the teams will be done in Mombasa. Korka semi-final ma joma chuo General Service Unit biro gocho gi tim mar Equity Bank eka Kenya Prisons biro gocho gi tim mar KPA. Korka jok mamine rang'iny ma semi-final joloch maiga mokalo KCB biro gocho gi Kenya Pipeline eka Kenya Prisons gocho gi DCI. Tim nero mar Kenya Pipeline kaachiel gi KCB nyodonjo kadho wadh nam chumbi odiechieng' manyoro motelo ne ikruok ne tukego. Bitok bende nomedo wacho ni winjruok mobedo e kindgi kod Aga Khan Academy osemedo bero tuke mag volleyball e pachoka. We would also like to notify our member stakeholders that we have a new partner, that is Aga Khan, which they have built a new arena. So we will be having these facilities for training, and then KPA Arena in Makande being used as the host for this year's semi-final.
Komachielo bende ni kapten machon mar FC Leopards Washington Munene wacho ni okang' mare mar tugo kata kobedo ni ne en gi hinyruok e lig mar 2023 nyaka 24 e kindgi kod tim mar Bandari FC emotieko tugo mare. Munene nomedo wacho ni noyudo ka en gi hinyruok e kinde mane oneno kosebedo oko kuom thuolo malach ka kocha machon mar tim mar FC Leopards Thomas Tuchel nomaye armband mar bedo kapten kendo miyo Clifton Miheso. Tuko tuna perform vizuri, TJ akatoka, Tuchel akakuja. The first game nikaumia. I ended up nikakaa like 4 or 5 months nje ndio nianze kurudi, of which ni decision na regret kwa sababu hiyo game nilipata injury dakika 28, nilikuwa nimevaa armband, nikasema nijikaze kimwanaume, nikacheza na the injury for the whole game. I think I made it so ikakuwa mbaya zaidi. Duogo e papa kowuok e hinyruok mane en godo, owacho ni ok en gima yot mokalo ka jabak no Roma Koracham wacho ni ng'ama nyalo bedo ni ne otieko karia mare en kocha Tuchel. Wakati nilirudi nilipata kuna changes